aluora ka nyithindo mane skul gi kata gi oritre e kindeni. Erokamano ahinya Cleophas. Ruth nyathi ochieng' gima nyalo nyise en ni ritruok no. Mano to is a priority number one. Yadhni wamuonye, to wamuonye mondo suppress the viral load. Teko mar kute ka wadwa ni waduok piny. Sami duoko imuonyo yath mi duoko kute ka piny. Iyudo kata malaria ginigo kobiro tok chandi. Ana wuono kanyal paro the last time ana bedo gi homa kata malaria. Nikech yadha amuonyo religiously. Okadeo ni dwa ng'iya. Anima ang'e chalna. To mondo adag higni mang'eny. Nikech dak 23 years kamuonyo yath ok en a short time. To magi mana kao e chunya mawacho ni adwaro ni mondo abed ranyisi namba 1 ne jogo moluora, nyithindo mapuonjo, jonyuol, wede kod osiepe ni nyalo bedo gi kute mag ayaki tidak kendi dak maber moloyo kata jok mawacho ni gingimago. In quotes. Nyithindo ma wan go e skul ajapuonj. Seche moko wayudo pek nikech ang'o? Janyuol ong'eno nyuolo nyathi man gi kutegi. To ma timore nikech kok iluwo chik mar daktar at PMTCT level cha tibo yudo ka bedo shida. Kwayo maduong' ne jonyuol. Nyuolo nyathi miye yath are two things. But acceptance is key. Jonyuol onego bed ni mokwongo oyie ni nyathina ni nanyuole ten gi condition. Ta support nade. Nikech emomiyo ng'enygi yudo akweda mane Austin wacho e skundegi. Nikech nyathini kia odhi chope skul to yudo ka nyawadgi muonyo yath. To kopenjo nyawadgi cha, to nyawadgi biro nyise ni an yadhni amuonyo nikech nonyuola gi kute mag ayaki. Koro ka nyathi yudo buok. Koro otena ne jonyuol. Ntiere age appropriate ma kata the medics ong'eyo. Ma kochopo to nyathi onego ket piny, inyise ni yadhni imuonye, to mae gimomiyo imuonye. Yes. Mondo mi okony nyathicha oyiere ni an nonyuola gi tuo tanyalo dak. Kendo anyalo muonyo yath machop okang' ma mama gi baba nochope. Kamano.